Telia koda Senator ma Nairobi Edwin Sifuna, Governor ma County Masaya James Agri ohengo kind jokanyo mopogore mag duond buche nendo mano mar odi. Mamoko gena mago maotenore koda seyo ma imedo biwu ne mane en jatend piny Uhuru Kenyatta mabe ne osedhiero time. Koro ni ikwayo mondo mi owere koda weche giko mago mag siasa e pacho kaindi. Bed kodwa nyaka giko mar chenro niendi. Nyinga en Julian Uma. Yedo achiel kachiel nyaka yero giko mag tudruok magwa mag mbui manedo mar wang book at Kala TV Live, YouTube at Kala TV Live, TikTok at Kala TV Live, kachiel koda mbui ma moko mathoth machiegni. Jatend piny William Samoei Ruto wuok kendo oyango ni githulendi uchumi ma pacho kaindi nitiere makare kendo dongruoge ma opogore bende dhi nyime e pacho kaindi. Magi ne owacho e kinde goiko bende ne oyuoro e nyasi nendo mar yawa yanga kanisa mar AIC maidore pipeline Embakasi Bore Nairobi. Bende ne otwak gi jopiny makono kama ne oyango ni githulendi sirikal onge koda gowi moramora mag weg orak mag apeyni mabende ne gibandho piny owacho mathur kaindi. Ka oyango ni gopi makamago ne osechul duto. Ruto bende oyango ni githulendi oganda ma odhuro kata kwan oganda ma dirom milion 2 bende koronito osemedore e chenro nendo mano mar ndikruok mar SHA mane ibuo thuolo nendo mano machuoko kata ndalo nendo mano machuoko ma okalo chieng' kanyo. Kamendi e kaka ne jatend piny loso kotenore koda chenro makamago. I am very happy that today in the city of Nairobi, katika program yetu ya SHA, wananchi milioni 2.5, 2.5 million Kenyans are registered in SHA in the city of Nairobi alone. 57% of the residents of Nairobi today are on a health insurance program. 5 times the number of people who are registered in NHIF. Katika mji wetu wa Nairobi niliketi chini na wabunge wetu wa Nairobi na tukakubaliana tuongeze madarasa. Kenya mzima tumeongeza madarasa 23,000. Hapa Nairobi tumekamilisha na hao wabunge madarasa 700. Almost 80% complete. Tutayafungua hivi karibuni. Itatoa nafasi 21,000 ya watoto wa Nairobi, additional spaces in our schools. And I want to congratulate the church and other institutions for working with us to expand opportunities for the children of the city of Nairobi and the children of Kenya to access education. Peleka mswada bunge, mapendekezo bunge, wakifungua hivi next week tunapeleka mapendekezo pale, kwa sababu katika ile harakati ya kupunguza ushuru tunapendekeza sasa, tukipeleka bunge next week, tunapendekeza kwamba wale wote wanaopata mshahara shilingi 30,000 na kuja chini hawatalipa ushuru yeyote. Any citizen who earns 30,000 and below. Mpaka nikaitwa Zakayo. Leo Nairobi hii tunajenga manyumba 1,169 in Nairobi County alone. This city. Leo Nairobi hii tunajenga masoko 16 in the city of Nairobi. Tunajenga hostels ya vijana wetu katika University, KMTC na TVET in Nairobi County. Ya Machielo en ni sirikal ma pacho kaindi osingo mar biro timo tije duto manendo mar rito oganda jo Kenya ma pacho kaindi mar neno ni onge jogo eko kata mago ma odak kuonde giko mago ma ongore ma githulendi kech maleyo koronito goyo chonge piny koronito ineno gi kono.
magi gin weche go bende ne wachi korea ten miganindo mano mar thieth Aden Bari Dwale e kinde go mane opuodho omenda makon romo shillings bilion 7 ma ibiro tigodo eneno ni jogo ko mawuok e kuonde go ma ongoro makech koro ni to go etache onyalo yudo chiemo maromo kaachiel koda pi malera mago ma ginyalo tiyo godo. Dwale bende ne oyango ni githuliendi e pach kaendi counties ma kwan gi romo 14 nyaka 15 koro ni to kalo e kech maliyo. Over 7 billion shillings to make sure all the Kenyans who have been affected by the drought in about 14-15 counties, which are very severe, that enough food, water tracking, hay for our animals are provided. And I have seen my colleague, the minister in charge, and the PSS in charge, going around the country to make sure that government, national government intervention, we will upscale it, we will raise it with the government, but we also want to ask our county governments, development partners, philanthropists, private companies, all of us to join hands to make sure that no Kenyan is lost because of the current drought. So our county government has a very big role to play. The national government has done and is doing all that it can. And now I want to urge the private sector, the business community more so, during this month of Ramadan, we must come to the assistance of our people. And government will not abdicate its role. I want to assure you, particularly under the leadership of President Ruto. Unajua wale watu wanapiga Ruto ni sababu moja tu. Wanasema mbona unagawa rasilimali ya nchi ya Kenya? Why are you distributing the national cake fairly? Because those they believe, including the former president Uhuru Kenyatta, they believe in shareholding. Leo tuko na watu wa Nyanza katika serikali. Tuko na watu wa Pwani katika serikali. Upinzani wako serikali na vyama viliunda serikali pia wako serikalini. All shades of our people, and the philosophy of President Ruto is that the national cake, the resources of our country under his leadership belongs to all Kenyans. Ndio unaona barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera ikijengwa, watu wanakuwa na wasiwasi. Wakiona hii bridge ya Garissa inajengwa na pesa zaidi ya 2 billion, watu wengine wako na shida nayo. Na hakuna shida. 2022 ulikuwa na project Mr. Uhuru Kenyatta. 2027 tena naona uko na project ingine. Hakuna shida. Vile tulishinda 2022, hiyo project pia tutashinda. Walimu wameingia katika bima la afya la SHA. I am happy to report as the Minister for Health that the teachers of Kenya, over 415,000 with their dependents, are now served better in more facilities, over 9,000 facilities. Kamachielo en ni jagoro maongirore ka migao mar thietho Mary Mudhoni wuok oko kendo kwa jonyuol ma pach kaendi mondo mi oyie oterie nyithindgi matindo mondo mi nyal yudo chanjo duto moketi koda migao nindo mano mar thieth. Mudhoni mane loso e gwenge mago mag Laikipia kinde go bende ne oyuoro nindo mano mar jama Imara Citizen ne oyango ni chanjo en achiel kuom rageng' ma otegno ne nyithindo ma bende geng'ogi yudo tuoche go mathoro mako nyithindo go mago matindo. E kinde go bende jotelo mane oyuoro e nyasi makamano ne okwayo sirikal ma pacho kaendi mondo mi oyie oketie omenda kata osara makare
ne jogo eko kata nyamrero mosebedo ka konyo weche gi kuma mag thieth e kor gwenge ma opogore. Mudhoni bende ne otieko ka yango ni sirikal oseketo chenro makare mar chwal gigo eko mag thieth e counties duto ma pacho kae kaka achiel kuom yore eko mar bero weche gi eko mag thieth. We are talking about protecting our children through immunization. Munapeleka watoto wenu chanjo? See, that is protection. Because when you call a child and you embrace that child, you are talking about really protecting that child. But when we talk about it in the health aspect, tunaangalia kitu ya kwanza, immunization. Wale watoto wote wako hapa nimeona wengi wao wako chini ya miaka 5. Please protect them by taking them for immunization and for vaccination. As you heard from our colleague, this team was in Nyamira a couple of weeks ago. We were in fact led by Kare in Eldoret on Thursday. Agencies engaging citizens directly, explaining what it is that government agencies are doing, so that the citizen can be better informed and we can overcome the negativity created by those who want to confuse the citizen with the Weche moko matunre gi mageko mag siasa ni weche gi mag siasa mar manyo komnendo mano mar jatend piny mar neno ni onyal go debe ne Laktar William Samoei Ruto mondo mi onyal yudo thuolo mano mar telo mar ariyo bang' yendo mar 2020 to kod 7 koro ni to medo dhi nyime e gwenge ko mag Imbo mar piny Kenya. Kautinegi koda gavana ma kautindo mano ma Bungoma Kenneth Lusaka kaachiel koda nyawadgi ma en jalup gavana ma kaunti ma Kakamega Ayub Savula giyango kata gikwayo mane en jatend piny machon Uhuru Kenyatta mondo mi othegre mabor koda mutni maneno e duond bwendo mano mar ODM. Magi ne giwacho e kinde ko mane gitwakore jopiny e gwenge ko mago mag Shembeko medore ka chung od bura manindo ma Matungu e kaunti ma Kakamega. Zile mabarabara ambazo walikuwa zimekwama, contractors wamerudi na amesema kufikia last Friday wanakandarasi wote walikuwa wanalipwa pesa yao ili watengeneze mabarabara. Mambo ya affordable housing inaendelea. Mambo ingine inaendelea ya SHA inaendelea, na ndio sababu tumesema 10 bila break. Tuko pamoja. Hebu fanya tuone 10 bila. 2 terms ni kweli. 2 terms ni kweli. Wacha niwaulize, najua hesabu ni ngumu, hata sisi kwa shule ilitusumbua. Kweli ukiona ukipiga hesabu, hiyo kina Omonyoro wataanza kushinda mudi ya shares, atashikwa atamshinda. Matiang'i atamshinda. Atimada Karua atamshinda. Kweli hata kama hesabu ni ngumu, haiwezekani, si ni kweli? Kenya hii kuna shida moja tu nikimalizia. Hii chama ya ODM imekuwa very strong. Sisi hapa watu wa Matungu tulikuwa napigia Raila Amolo Odinga kura ya urais. Sio hivyo? Uongo ama ukweli? Sasa nyinyi wawanga, mimi naomba Raila Amolo Odinga amewawacha kwa serikali ya William Samoei Ruto. In the spirit ya kuheshimu Raila Amolo Odinga kama iko kaburi Matungu, mutapigia nani kura ya urais? Hebu nione Ruto. In the spirit of Raila Amolo Odinga, mimi nataka kuelezea retired president wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wacha kuharibu chama cha ODM, chama cha Raila Amolo Odinga. Tunajua faction fulani ya ODM Uhuru aliwaita, amewapatia pesa, hao ndio wanagawanya hiyo chama cha Raila Amolo Odinga. Tunataka tuambie Uhuru, kama uko retirement na Raila alikuwa rafiki yako, heshimu Raila, wachana na chama cha ODM, tushirikiane na UDA, turudishe William Samoei Ruto. Ndio hivyo? Hebu nione wangapi wa Ruto. Basi mkutano ilikuwa UDA. Kazi ni kazi. Hebu nione ya Ruto. Hapa Matungu tuko sawa na tuko chonjo. Sasa nachukua nafasi hii
kumwalika kiongozi wetu, coordinator wa Western Region wa kampeni ya William Ruto for 2 term, Mheshimiwa Governor Kenneth Lusaka. Basi vile mmeambiwa, mimi naongoza Liponoindo ma otenore koda chenroindo mano mar manyo ombulu nomotelo yienoindo mar gana ariyo prariyo kod abiriyo bende koroni jotelo mopogore opogore wuok oko mar goyo debe ne jatend piny William Samoei Ruto terowa e thuoloindo mano machuoko mar yweyo bang' twado kod weche moko mathoth mapod waikoni e telniendi mano mar Machiegnipacho. Parni do achiel kachiel kokal nyaka yorge ko mag tudruok magwa mag mbui manindo mar wang' buka Kala TV Live, YouTube @Kala TV Live kachiel koda TikTok bende idwa @Kala TV Live. Kik idhi mabor. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Yeah, tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Love checking. Niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko. Hitu. Nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipiana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sinilua show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi chon kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, Machiegnipacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together.
Machini kendo wadhi nyime ka chenro en manindo mar Machiegnipacho kama kilwech giko manyien matucho koni koda kocha ido tigo iko mag jogo iko ma luo kalero iko mago mag wang'buk motingo Liliana Tieno koni ahero cheno ni endi heyo nindo mana makare wuodo kochogo dala koni awinje yo nindo makare Steve Jara koni awinje yo nindo mana makare Juma Willis koni ayudo yo nindo mano makleya Super Digital Entertainment koni ayudo yo nindo mana makare Good Luck Nancy bende koni ayudo yo makare Awilo Makolo Chris Ba Ogecha Henry Frederick Awol Jamedia Janice Cheng Liz Nditi Nyaki Siana kachel koda jomoko mathoth koni gidowa yo nindo mano makare wadhi nyime Ayudo ni Governor ma County ma Nairobi Johnson Sakaja ukoko kendo pomokalo moko kuom dongruoge ma ichwalo koda sirikal ma pachkendi mabendo telie koda Laktar William Samoei Ruto. Sakaja mane loso kendo ko mane hoyoro he nyasi ndo mano mar yawa yanga kanisa ndo mano mar AIC ma pipeline ma yudore Embakasi bore Nairobi oyango nigi thuolo ni endi kokalo tudruok makare koda piny owacho mamalo County ma Nairobi koronito nitire koda pi maleu maitio godo koda jodak makono kachel koda apini mano mabei mokalo kamenikane Sakaja loso kotenore koda dongruoge makamago. But I want to thank you because kabla tuingie one of the biggest issues was water. With your help tumeongeza 140 million liters of water in Nairobi. Saizi tunakuomba tufanye Maragwa 4 and Northern Collector 2, it'll add another 200 million liters. People will tell you they have improved the amount of water coming into the city. Ukitusadia na hiyo, in Ngedu we lose 30 million liters every day because of the filtration system. It's only 5 billion, that one program. It'll add us another 60 million liters. Maragwa 2 itatongezea 140 million liters. Sorry, Maragwa 4. And Northern to ili mambo ya maji Nairobi ikuwe a thing of the past in terms of the shortage of water. Your Excellency, I want to thank you because you've given us a partnership in terms of roads. Na ya mwisho ni ile mambo ya Green Nairobi. We have worked with you, we have figured it out. We have now awarded the tender to our partners who are going to come and work with us. Na wewe umesema utaniongezea 4 billion a year in that process because the city must look like the capital and it must be clean. We produce 3,000 tons every day, every single day. So sometimes when you do piecemeal interventions, kama juzi niliona ukule Mudhuru watu tumeleta lori imechukua leo, but in 4 hours it is full. Isn't it Kwenya? Inarudi. But this holistic approach that we've taken to even produce recycling, na tumepata sasa 400 acres kule Ruai, to do recycling, to do waste to energy, is what will solve the perennial problem instead of quick fixes. Komachielo eni ogai mar duond burnindo mano mar Democracy for Citizen Party Rigathi Gachagua wuokoko kendo dok ne gavana ma kaunti ma Kiambu Kimani Wamatangi kao yango ni monj mane otimne kuondego eko mago hala gin mago eko motenore koda chumare mar siasa. Gachagua wacho ni Githulindi osewuokoko kendo gibiro sero mokali wuoth achiel manindo mar siasa koda gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi kao yango ni ok en gino mano makare ka itiyo koda chung' mar ng'ato e ketho mwanduge. Korka kore to gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru wuok oko kendo kwayo oganda eko mawuok masawa mar piny Kenya mondo mi one ni otiyo machiegni koda piny owacho mondo mi ginyal yudo ber kaachiel koda dongruoge mago ma ichiwo koda jatend piny William Samoei Ruto. Pale kwa biashara ya gavana Kimani Wamatangi wakaharibu hiyo mali. Kimani Wamatangi ni mtoto wetu na hata tukubali aangaishwe kama tuko. Na kama Kimani Wamatangi kuna makosa amefanya, tuambie. Yangu siendi upande ambao hauna mwelekeo. Sisi tumesema kama watu wa Kirinyaga na pia viongozi. Uhuru mwenyewe ndo alituambia 10 yake, 10 ya Ruto. Ruto amefanya 5. Mimi nawahisi kama watu wa Mount Kenya mulipe hiyo yake. Tuseme hivyo tena, mnachagua nani? Tupi hapo ndio msisahau, tarehe 26 mnachagua nani? Tupi chama UDA, ndio. Barabara ya Isiolo Madogashe Mandera iko kuendelea. Barabara ya Lamu Garissa Kulamawa iko kuendelea, si ndio? Na president alisema atajenga hapa soko, si ndio?
tupe atafuatilia soko hakikisha imejengwa, si ndio? President alisema atajenga soko katika kila, tupe atafuatilia hakikisha mahali. Kawada weche ko mago mag siasa mar gana ariyo kod abiriyo pod medo mana tedore mokalo e counties ma opogore pacho kaendi. Kae county ndi mano ma Kisumu, lwasi ndo mano mar siasa mar gana ariyo kod abiriyo medo mana chokore mokalo kamagi ne kinde nyasi ndo mano mar kopo e kar yweyo ndo mano mogika mar wuon MCA ma East Seme Ward Migosi Seth Okumu. Justus Adoyo moyo nyasi ndo kendo losno report yo maket kodma. Lwasi mar siasa e kaunti neri ma Kisumu en mano mabende koro dhi nyime kod bedo mapek kendo mamalo malichie mokalo. E kinde gi eki mabende jo siasa e kaunti neri ma Kisumu dhi nyime kod twerore koni kod kocha. Ka bende ma ndikro ne onenore e lela e kinde iko. E kinde iko no ero mar wuon MCA no ero ma East Seme Ward mano Migosi Seth Okumu. Migosi Elisha Jakoraro en speaker e kaunti ma Kisumu. E Kisumu County ka ng'ama biro bedo governor ema ja Kisumu County. Ng'ama dhi bedo governor ema ja Kisumu County. Koro kik wabed kod ywaruok sama campaign nitie. Alo, winja gima wacho ni kanyo. Kik wabed kod ywaruok ni igori gi nyawadu ma support ng'ama chielo. Nikech igori kode to joka to romo kendo go mbaka. Dogneno ka Mheshimiwa Rosa ni kacha kendo go mbaka gi Dr. Willy. To in to samoro idwa gori gi nyawadu tikia ng'ama dhi bedo ng'owa governor. Kata kamano Migosi Speaker Jakoraro koro ni nyiso dwaro mare mar kao kom no ero ma Kisumu West. Kanyo ero mabende ne osingo no dhi chwalo malo jod bura masani ma Kisumu West mano Mikael Rosa Kinyibuyu kom no ero mar governor. Watim campaign gi muolo ki support ng'ati mitimo ng'owa miero. Kaka an ka wuok ta wacho ka pile ni an kaka ja Kisumu West wabiro gi Rosa Kinyibuyu mesa mi wacho wach mar komar. Duol mabende no sir machiegni mokalo kod jod bura achiel nogo ma Kisumu West mano Mikael Rosa Kinyibuyu ka bende ne okwayo joling'o ombulu e Kisumu County ni gibiginen mariek. Kisumu sani ema ji koro ringe. Pesa iluongo gi nyinge mopogre. Pesa moro iluongo ni delaru. Pesa moro iluongo ni dola. Ata dhaka onge pesa. Ana wacho na biro mana gi gima iluongo ni chak kende. Mane gima biro go. Nikech ang'eyo ni chak ema nyalo pidho kata nyathi matuo. Chak nyalo pidho Nyakach. Chak nyalo pidho Nyando. Chak nyalo pidho Kisumu East. Chak pidho nyaka Kisumu Central nyaka Kisumu West. Kendo chak pod dong mipidh Seme. Duol mabende ne onyier malich mokalo kod jalup gavana e sirkand kaunti ma Kisumu Laktar Matthew Ochengo Willy. Tie gimoro mana winjo ga chon ni motuo wuondo manumu. Motuo wuondo ang'owa ni wadho wago abale nam. Koro motuo leo to manumu onimo. Mane gima speaker wacho. Speaker dwaro kom mar Kisumu West. Koro thuolo mare pile na nodhir mama. Ni mama dhi adhiya. Ni si dhi adhiya. Ni dhi adhiya i ruedhi ka. Ni dhi adhiya i ruedhi ka. Oyo. Ana wacha oyo. Ka bende kinde twak mare kinde iko maket kod mano Migosi Willy koro wacho ni oganda jo Kisumu koro kik nene anena oikore malich mokalo mar biro bede kom no ero mar governor. 8 years 10 years with all the opportunity nitawaye mwaka bedo governor mar county ma Kisumu. Ng'ama wuondo omiyo nimejipanga kisawa sawa. Kom mar governor mar county ma Kisumu niko ready, umesikia? Niko ready kabisa, mkosikia, umesikia? Ka bende korka kore jaod bura nero maseme Laktar James Wambura Nyikal to nokwayo mana joling'o ombulu e kaunti ma Kisumu ni ka giyie to gibige gone ng'ato ombulu kotenre koda ginero mabende osetimo ne oganda ne. Ji gi kaka gichalo onge ng'ama biro e siasa kanyocha pok otiyo kamoro. Tung'iyo ni kanyocha in ka ni bet gi kama idhi dwaro no nadi. Mane gimitimo nadi eming'iyo. To ka en ng'ama osetiyo tu penjuru ni nyocha otimo ang'o, otiyo nadi. Un gi gik moko adi ariyo. Ng'ama biro kama nyocha entie kunyien kuma nyocha entie no ka en kano dwaro governor
nobet gi wach ma Kisumu County na nadi. Ka en constituency ni en seme, nyocho bet gi seme na nadi. To ng'ama nyocho setiyo, tuko neni nyocho timango otiyo nadi. Nekala TV koke Kisumu County and Justus Adoyo. Nyerere en 35 sekalo bang' sa achiel manido mar midhiambo ka wamake gi kanyo Wechemanyien Mag Machiegnipacho. Nyinga en Julian Ouma, imedo kete ong jumer mihero kendo bigeno mar Kala TV. Wera ni ma e odwa oriti masani.